Wadhi weche mag ratiro mar oganda, duol mochung' ratich oganda e pacho ka KNHRC gi kamati mar Coin10 koro siemo wang' josiasa ma pacho ka ne wedonjore kod wach mar chulo oganda manido lal e kinde ng'anyo mosekalo. Kokalo kuom jakom mar KNHRC, mano Clarice Oganga, gi jalup jakom mar Coin10 Javas Bigambo, gidaro ne gidhi nyime mar loso chenro kaka oganda go biro do chudo kapok ochopo dwe mar auchiel higani. Ne gilero ne gikwayo anyuola duto mana wito ngima jogi kata mana hinyruok mondo chop machwalo nonro duto mabiro konyo e chudo mar lal makamago. Chak juma mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni piny owacho biro kelo tenge omenda maromo $2 billion mar chopo dwaro mar chudo no. Na ningeweza kueleza wananchi wa Kenya kwamba kamati imeweza kuafikiana na tume jinsi ambavyo inastahili kuelekeza masuala ya kulipa fidia, na mwenyekiti pia ameweza kueleza kwamba wanaona kwamba kabla ya miezi 3 ijayo swala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha swala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. At the end of this process, we will submit a list of people who we have verified their information, and we will also submit a guide on how compensation should take place. So on top of the reparations framework, we will have a guide for how reparations should take place, and it will have the list. It will also have a proposed range of amounts to be paid to each victim based on the injuries they sustained or based on whether they died during the protests.